Mag jotije mag jopiny owacho Justin Muturi oseyo telono endo mar ker mathur kaendi migosi William Ruto ma bende wacho ni ok osebedo ka dewo oganda jo Kenya ahinya to mago makoro dhi e tich e pinje gi maoko. Justin Muturi wacho ni ker ma pacho kaendi William Ruto bende osebedo ka wuondo rowere mathur kaendi ni nitiere chenro makare ne jogo eko ma bende dhi e tich e pinje go maoko. Muturi owacho ni mondo Ruto owuog oko kod tend sirikande duto mondo ging'i ni chenro duto mag rowere madhi e tich e pinje go maoko en mano ma itimo e yorno endo makare maonge mibadhi kata wuondo oganda mag jo Kenya. Pembe nyingi sana za nchi, wazazi na jamii wanalia, wanasema watoto wa, Ruto alituambia anatafutia watoto wetu kazi inaitwa majuu. We are seeing Kenyans being killed in the fight between Russia and Ukraine. William Ruto, you have not commented on this. Musalia Mudavadi, Minister for Foreign Affairs, you have not commented on this. Soipan Tuya, Waziri wa Defense, kwa sababu hiyo ni mambo ya vita, you have not commented. Ile kamutu tunaita Kabaluku, kanaitwa Wilfred, I mean Alfred Mutua, Waziri wa Labor, you have not commented on this. Why are you selling Kenyans? Kwani Ruto nani alikuwa alikupea oda ya damu ya Wakenya? Watoto wanauawa pale katika vita, na unasema ati unatupatia watoto kazi majuu. Wakifika hapa Doha, wakifika Dubai, wanachikwa, wanawekwa, wanapelekwa kwa pahali ya vita kule Russia, wakapigana na Ukraine. Sasa tunasoma kila siku watu wetu wa Kenya wanauawa kule, and we are not seeing any comment from the president. Badala yake ni kushinda akimangamanga nchi kila kijiji ati iko pesa anapeana ati ya nyota. Kitu unaweza weka kwa M-Pesa na upatie vijana eh? William Ruto, I want to caution you. Kenya is a signatory to universal, to several international conventions. Among them, the resolution passed on 20th of December 2016 by the United Nations Security Council against human trafficking in conflict-prone areas or even post-conflict areas. So, why are you letting Kenyans be taken to Russia, to Ukraine, to fight? People who are not even trained, they are not military personnel. Wanafika pale, wanapewa uniform. Na wewe hapa rais, huwezi comment. Wazazi wanashinda wakilia kila wakati, mtoto hajulikani yako hapo. The next thing we hear, mwili imepatikana. For how long do you want these parents to continue suffering? Ukiwadanganya ati ni kazi unawapatia majuu. President William Ruto, chunga. ICC inakuangalia. Eh? ICC inakuangalia. You cannot continue donating Kenyans as if we are commodities. Jatend duond buch siasa mar Azimio mano migosi Kalonzo Musyoka notimo limbe mare e piny mar Amerka kama noyudo thuolo mar dhi nyaka kar alamo mar Baltimore kama bende noyudo thuolo mar loso kod oganda jo Kenya ma bende odak e piny eno mar Amerka. Kalonzo Musyoka nojiwo jogo eko ma bende koro ni oko kata e pinje maoko mondo koro jondikre kaka jogo ombulu ne hikruok ne yiero maduong' mabiro higa manyien mar 2027. We are working very hard. Kwa hivyo ukiona wazee kama Kibaki wamelala, wale ambao tumebaki tuna jukumu kubwa sana la kuhakikisha Kenya stands strong and an equal nation, well led under the rule of law. Those are the things. Lakini ukimsikiza President Ruto siku hizi, yeye tu mambo yake ni Kalonzo. Nasema Kalonzo na Riggy G ni wajinga. Ni wajinga, sisi ni wajinga kweli, because hatujui kuua watoto. Hatuwezi kuua watoto, wao ni wajinga. Today, because it's already late, alikuwa kanisani somewhere in Pipeline in Nairobi. Anasema kila mtu atatoa rekodi yake. Ndio sasa Wakenya waamue watachagua yupi. Na sisi tutamwambia rekodi yetu ni kwamba Tulizuia wewe usiue watoto kushinda vile wanaoua, vitu kama hivyo. Alright, so I don't want to bring that tough politics before this congregation, but you are Kenyans, and we want to persuade you to remain also, remain focused on your home ground, because mna watoto wengi, mko na relatives wengi, you are, and remember that when it comes even to for time to register watoto wetu kama voters, even those who are able to from this end, try and as much as you can to send word across that in order to bring the change that we require in Kenya, we need Kenyans to register as voters, and then wakitoka wakati wake, a lot of you I think are from the mountain region hapa, and you know what it means to come out and vote. Ulisema kumera kumera. Unajua mimi miaka 15 I supported my brother Raila Odinga, si ndio? Alafu Raila amelala. So tukaona at least we should meet and eulogize Prime Minister Raila Odinga. And at that meeting, it was decided that I become the new party leader for Azimio la Umoja. 1K, mungenipigia makofi hapo. But after that, Ruto sasa ameanza kurukaruka, anasema Azimio ilizimia. Sasa kama ilizimia, hakuna, anasema tulinyorosha mapema. I think he was even forgetting, he's trying to talk to Luo Nyanza wapatie support, lakini wanachekelea baba na baba amelala, unasema walinyorosha. Sasa hii ndio shida maajabu ya leadership ya kwetu kule. So Robert should be the majority leader, because mahakama kuu, the Court of Appeal, actually decided the majority party in the National Assembly after the last election was not UDA, it was Azimio, Azimio coalition. That has not been vacated in court, but that's why now my brother Ruto is making noise. Napiga kelele because anaona sasa hii kiumake kiumana na naye, because he was hoping he can grab hold of ODM. But ODM pia wamezungumza openly huko Busia, wakasema they are not in UDA. And so they Azimio la Umoja wa Kenya. That is the argument inaendelea, very healthy argument. Moko kuom jood bura ma e kaunti ma Kakamega koro ni to owuok tung' mosuogi mane en ker ma thur kaendi ma bende nosedhi e yueyo mano Uhuru Kenyatta. Kuom wach mabende dhi nyime ma otimo ni otiyo kanyo kod moko kuom jotelo mawuok e kweth mobalo kod piny owacho e pingo telo mar tayo kanyo kor ker ma thur kaendi mano migosi William Samoei Ruto. Ripota marwa Felo Gobliz nigi ler mathoth kotenore kod wach maket kod mano. Oh, rivers. Oh, rivers. Oh, rivers. Kane giloso e kinde nyasi mar alam e kanisa mar Kenya Assembly of God e gwenge mag Koro-Maiti e kar chung' bura ma Lungari, jood burago kanotelnegi kod jaod bura ma Lungari migosi Nabina Bwire, jaod bura ma Ikolomaini migosi Bernard Shinali, jaod bura ma Shinyalu migosi Freddy Kana kod jaod bura ma kaunti no ma Kakamega Mikai Elsie Muhanda. Gikono moluor Uhuru Kenyatta mondo koro ni owere chuth kod siro siasa makelo tungni e sirikal mar jatend piny owacho masani Laktar William Ruto. Tafadhali mupeane nafasi William Ruto naye aongoze kipindi yake. Hata mkiongea, hata muibe, hata mlete matusi, sisi tunaona ile inafanyika hapa chini. Wakati huu Kenya wanaweza kopa pesa yao wenyewe, pesa ile ya NSSF. Sasa hatuwezi kopa ya nje. Ukiona akipigwa vita na wale wengine wale waliokuwepo, wale akina rais aliyekuwepo Uhuru Kenyatta, ni kwa sababu Rais William Ruto amewashangaza. Ile kazi amefanya kwa miaka 3 imezidi ile ambayo walifanya zaidi ya miaka 10 na hata 20. Kwa sababu wakati Rais Uhuru Kenyatta alikuwa na nafasi ya kuongoza hii Kenya, badala ya kuhakikisha kila Mkenya anapata nafasi ya kuwa na mazingira ama nyumba ambazo zinaweza kuwasitiri wanajamii pamoja na watoto wao, yeye kile kitu kikubwa alifanya kilikuwa kujenga Estate yake kubwa inaitwa Northland City kule Nairobi. Jotelogo bende oumo igi piny ni ok gibi yie mondo josiasa mabalo gi piny owacho dhi nyime gi siasa marocho sirikal manoyier gi jopiny e yor demokrasia ka gilero ni mano en dhi ataro gi dwach jopiny. Hiyo matusi inakuja ya kina Kasongo, ya kina sijui Zakayo, ya kina nani, ni vile wameshindwa. Bende kindego ne gichayo mokalo gavana e kauntino ma Kakamega moluor Fernandes Barasa ka giywak ni ok osechwalo kit dongruoge makonyo jopiny e kauntino. Kata obedo ni kauntino yudo omenda mathoth kowuok e sirikal mamalo mar siro dongruoge ne jopiny. Watu wa Kakamega wanasema they cannot see 53 billion. Oparanya alianza na 6 billion, tuliona hiyo kazi, akaenda kwa 9 billion, tukaona kazi, akamalizia na 12 billion, hata haikufikia hiyo 53, lakini simuliona kazi ya Oparanya ama namna gani? Simuliona ma ECD, si madawa ilikuwa hospitali. Aliniita mosquito, mimi ndio huyu, lakini huyu mosquito is giving him sleepless nights eh? Halo, hata ni tusi gani? A focus of Kakamega people is that we must, lazima tukomboe kaunti yetu. Every year tukiwa na Oparanya tulikuwa tunajenga 60 ECDs, 60. Kwa miaka mitatu sasa hii tungekuwa tumejenga 180. Zimejengwa ngapi? Ne gitieko ka gilero ni oganda ma Kakamega dwaro dongruok makare to ok siasa ma pile ka pile to onge kod dongruok. Felo Goblis Ochieng, Kala TV. Rivers. Mopogore kod mano en kanyo ni moko kuom rowere mawuok e kar chung' od bura noendo ma Ugunja e kaunti ma Siaya koro ni wuok tung' mosuo kod moko kuom jotelo mawuok e duond buch siasa noendo mar ODM ma bende koro geto kelo pogruok e duond buch siasa no. Rowerego eko nokone gavana ma e kaunti ma Siaya mano moluor James Orengo, jagoro mar duond burano Edwin Sifuna kod kaachiel kanyo endo kod Babu, migosi Babu Owino ni koro ni to gidog chien kendo ging'e nena matut gigo eko mabende kata ber mabende oganda jo Kenya oseyudo e telo noendo kata mana e sirikal mar broad based government mabende ne owe oganda jo Kenya kod mane osenindo migosi Raila Amolo Odinga. We are with William Ruto and William Ruto is a trusted friend. William Ruto sio mdanganyifu. Yeye ni mtu akisema hivi anafanya hivi. We are going to rally behind him and we are making preparations to ensure that William Ruto is the next second president. Don't listen to those noises from opposition figures. Some of those people, when they were in power, they blocked us from getting development. They said we didn't have shares in that government. Now they are regrouping outside William Ruto's government and they are trying to mislead Kenyans that they have since changed and that they can bring transformation. There is no transformation that we can get from that group led by Kalonzo Musyoka. We want to say that we want our people to remain steadfast in government and we are getting ready to ensure that we give William Ruto all the votes. We have just finished, we have just concluded ID registration and we have been able to net more than 10,000 new voters. So these are the voters that are going to help William Ruto to become president for his second term. Kwa majina naitwa Henry Oluoch Owino kutoka Ugunja constituency. Sisi kama wana Ugunja tuna support broad-based government. The two-term president, eh? Secondly, we want to ask our governor, why is he opposing the leaders from Nyanza that are in government? In Nyanza we have only 2 cabinet ministers and they want us to get out of government. And in Mount Kenya we have 8 cabinet secretaries who are in the government. They are not opposing those people. The issue of Babu Owino, the likes of Sifuna, we want Sifuna to take the rally to Kandui or even Bungoma. That is his own stronghold. And he should not come here to play around with the Luo Nyanza people. Our request is one. We need development for the next 1.5 years. Empowerment of our people. The only thing that our Baba Raila Amolo Odinga that left us is this government. So the issue of Orengo and the likes of Sifuna, they should take their nonsense to the other regions. Santeni. Jana power. Power. Sisi kama mayu tumeamua hatuwezi support watu watusaidii. Sisi tunataka empowerment na mheshimiwa wetu William Samoei Ruto amekuwa akisimama na vijana siku zote. Hakuna kijana ashaienda State House, lakini no serikali ya kwanza tumeona vijana ameenda wapi? State House. Sisi kama vijana tunasema ni tu, sisi kama vijana tunasema ni tu. Ukikuja hapa na one term yako na una agenda hiyo ni yako. Sisi tuna support watu wanatusaidia, unapata sisi tunatambua mtu kama Siezo pia Wandayi. Huyu mtu amekuwa akitusimama na sisi. Unapata na tuna support party leader wetu Oburu Oginga Odinga. Huyo ndio party leader wa ODM. Sisi kama vijana tunasema vijana wa Ugunja tunasema ni two term. Vijana power. Vijana power. Vijana power. Two term. Mimi naitwa Joseph Auma Juma. Mimi ndio ODM chair youth leader wa Ugunja constituency. Kile ambayo kimetendeka leo kuanzia kwake Orengo. Orengo ni mtu ambaye hana maendeleo, hana chochote. Alikuja akabomoa soko. Hiyo soko ameacha wamama magari wanaua hapa kwa barabara. Badala arudi akuja atusaidie kujenga soko yake ni kusema one term. One term mwenye anasema huyo ndiye anakimbia kila pahali akijenga masoko. Tunahitaji waziri wetu ajikakamue, akuje asaidie wananchi, asaidie vijana vile tuko. Comrade power. Youth power. Asanteni sana. Neno mar Kala TV gi kanyo bende makele giko mar mi weche manyien yonindo machuok e kidieny mar podho chieng' imedo kete wang' jowi mari mar Kala TV kama bende pod idhi nyime kod neno chenro mabeyo mamoro chunyi. Weche gi manyien ni kelo ni koda na Tracy Ouma. Oriti masani.